mambo ya uchumi. Hapa pwani ambayo zamani hata ikatokea watu wengine wakasema pwani si Kenya, ni kwa sababu maendeleo yaliadimika. Lakini hivi sasa kila mahali, kwa mji, kwa kijiji, kwa kila sehemu kuna mradi ambayo Mheshimiwa William Ruto anahakikisha unafika. Mambo ya uchaguzi tulimalizana nayo. Mimi nimekubali ya kwamba tutengeneze serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Hata wale walikuwa upinzani tumekubaliana na wao wakuje tufanye pamoja, ndio tuendeshe Kenya pamoja, kusiwe na ubaguzi, kusiwe na wale wamefungiwa nje. Sisi wote tuungane kwa pamoja. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Tukiungana kuna makosa. Munasema tuungane ama tutengane? Duol matayo yere pachoka IBC wachone gidwaro maromo bilion 61.7 mataro yiero mabiro mar higa 2027. Ka jogo ombulu manyien maoingo milion 5.7 ibiro ndiki, makelo kwan ji duto mondikore kaka jogo ombulu chopo milion 28 e higa mar 2027. Kane oloso e bet ma jokanye e od bura, jalup tend duol mar yiero IBC Obadia Keitany ne owacho ni duolno rito commissioners manyien osida yanga mondo duol mar yiero IBC ochak tich. When we collect coordinates for the polling stations for the purpose of result transmission, the one which is on table 2, line number 14. Yeah. GPS. GPS, yes. So when you are doing the 5,900 polling stations. Yes, especially the additional one, and plus those which change because of the available classes. So what is the projected cost of replacing the King's kits, and how much is one? The cost of replacing the King's kit, it is not just only the King's kit, there is the software, the upgrade, all that, and all that. The total cost of the King's kit on this document is line number 26, 7 billion. 7 billion. Yes, this also includes support licenses, but the kit is about 500,000 the last time. 500,000? No, sorry, $500, sorry. Or $500? Yes, sorry, thank you. Which is about 150? Yes. Thousand Kenya shillings. No, about 65,000. 65. The project, the book value, we usually depreciate it over 3 years, all technology items, and the book value is nearly zero. Nearly zero? Yes. Yorok medore kind county ma Nairobi kod kambi teko stima mar Kenya Power ewi gope magisani riwruok mar NEMA onyiso county ma Nairobi mondo gol taka mane giwito e mbele apis mar Stima Plaza. Metro county ma Nairobi ne puko taka go nyoro tok kambi mar Kenya Power ng'ado negi stima ewi gope. County ma Nairobi bando kambi teko stima Kenya Power bilion 4.8 kage wacho ni gibigolo taka go nyaka chul gi gop gi duto. Riwruok mar okumba mar Kenya Power maweg Stima Plaza bende bugo dhi doho. LC included. We would like to assure the public that we are actively working with the relevant government agencies to resolve the matter in an amicable manner to restore access and normalcy to the Stima Plaza complex premises. We do have about 15 tenants. Kenya Power is just one of the tenants. And it's quite unfortunate that this matter that has got nothing to do with the building, has got nothing to do with the landlord, is really affecting other innocent parties, including our tenants. So what we are doing now as NEMA is we are issuing an order to the Nairobi County government. We are heading there now to tell them to do 3 things. One of them is to make sure that these vehicles are removed from this site. This is not a waste disposal site. Migomo somo chano bago romo mag twak ewi rang'iny mar somo mar lai mar CBC. En twak mibiro bagi counties duto 47 ewi okenge mosego
kod CBC berne kod kaka jopuonjre olony kode. Twak makamano biro bede wichal mar keto e timeline mar somo mar CBC biro chiwo bede thuolo mar nyoko pach jo Kenya ewi chike manyien mabiro tayo somo e senior schools. Jokanyo e sekta no bende biro tiyo kod thuolo no mar rango kang' mosego e ndiko jopuonj kod kaka tiegruok mar jopuonj dhi. Agata mar twak makama en ni mondo oganda ong'i matut ewi kama CBC ochope kod kama ochomo, pach jo Kenya wilaya mar CBC kod bero tudruok e kind jokanyo e sekta mar somo mondo CBC otim maber. Twak makamano biro timre kind tarik 9 nyaka 15 dwe mar adek higani tok ka oseyange tarik 7 dwe mar adek higani. Moko kuom jotelo makaluo dwaro mondo duol mar NCIC okaw okang' mar chik e nono jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua e wechene mar kumo jatend piny William Ruto nyono gwenge ma Meru pononi ogai mar doho mathako ome othi choko. Jotelo go wacho ni chike ma pachoka oyiene ng'ata ng'ata mar wuotho pachoka maonge rageng' moro amora, ka gimedo ni weche ma kamago gin mago makelo sigu e kind oganda. Can't threaten a whole president. And that is why we actually impeached this guy. Because he has stratified our nation to the extent that he's saying there are areas you cannot go and there are areas you can go to. All of us belong to this country. We can go anywhere, anytime, any day. I can even build my home in Wamunyoro and nothing will stop me. So you can't threaten people. Those are very, very reckless utterances that should not come from somebody who calls himself a leader. And you cannot threaten everybody, my friend. You cannot. Even in this place of ours, Turuaka, even when we have been on the trenches fighting against past administrations, there's no single day that we told any sitting president not to step their foot here. E kaunti ma Migori en gavana Ochilo Ayako oyango chenro mopogore mag dongruok matimore e kaunti no kama tingo gedo mar log tich mar kaunti ma Migori ma igero kod omenda maromo $400,000, gedo mar kar choko piedho kod uso mwandu mopogore opogore ma igero kod omenda maromo $500,000. Ka olose twak mare e wichal mar kaunti ma Migori, gavana Ochilo Ayako omedo ni gigero klese mag nasari kata ECD maromo 140 kod omenda maromo 100 kata $140,000 kama gin moko kuom gigo matende osetimo e kinde kare thuolo mar higni 2. Ochilo mane wuoyo e od bura ma Migori owacho ni bende giseloso peini maromo 1,500 ma okawo omenda maromo $900,000 kod kunyo yawo manyien maromo 90. Members of the County Assembly undertaking the construction of the Migori County headquarters to avail more office space for service delivery, which is currently a big challenge to all of us. I want to report that despite the challenges of sporadic exchequer releases to county governments, we have managed to pay pending bills to our suppliers, contractors, and service providers to the tune of $1.1 billion since the start of the financial year 24-25. Our pending bills at the start of the financial year was Kenya shillings 1,765,656,882 shillings. So far, we have paid a total of 1,116,462,751 shillings. We have established Migori County Revenue Authority through an act of this assembly to strengthen our revenue collection efforts to boost our own source revenue. Jochiw thieth mawuok e kaunti ma Siaya ma bende tiyo e bwo kuba thieth mar Universal Healthcare okwayo gavana Makono James Orengo mondo chop singo ne mar ndiko gi tich e yo mongirore. Kare gitwag gi jofwambo machiegni gi apis gavana no ma yudore e boma ma Siaya e kinde mane gichopo kanyo mondo gichwal ne ywak gi jochiw thieth go kotelnegi Caleb Oginga kod Lorraine Abwire oyo kaka tend kaunti no osebedo ka keto gi tenge e kinde ma gindiko ji tich ka bende giywago mibadhi mokwako chenro makamano. Omara ni moko kuom gi mahapgi ber oluong timnegi nonro mar tich idwaro mondo gol mit bilie korka ndigi e yo ma ongirore.
As we are requesting for PNP, we are also requesting to be promoted, for we have served this county for almost 5 years. We have never received, the first contract ended with no gratuity, we were not paid, and it was renewed with the same terms, and that is what we are here for. We want to see the governor and we want to let him know that we are not on duty until he fulfill what he promised. Mimi ni community health assistant na nimekuwa kwa contract for the past 5 years with no gratuity, no allowances, no NSSF remittance. Saizi pia kitu yenye natusumbua sana na SHA pia haifanyi. Wengine wetu tunagonjeka but hatuwezi saidika. The solution was that we will be given PNP, and then we were issued with some letters which does not add up to our job. So when we come here, unaambiwa you go and talk to Waziri, go and talk to CC of Health, but after we have talked to the governor and they have promised us that PNP, the next thing, it is not being fulfilled. As the national government and the county, they should sit down and come up with the resolution for these things once and for all. Because we can't continue to suffer under contract. When we see our juniors, me, for example, there are people who have mentored, and now they are in PNP. How does it look? Kawadhi nyimeni duol mar Communications Authority of Kenya koni dwaro nitiere mar piny Kenya mondo chuog chike mabiro gayo ote kachiel kod pichni ma oganda chwalo kitiyo gi yore mag mbui. Jagoro mar duol no Lydia Sitienei mane loso Mombasa romo mane gi bago gi jofwamb weche koni oganda mathoth osebedo katiyo gi mbui e yo ma ok odhi kare mar keyo weche kidek nyaya kweda kod kelo sigu e kind oganda mopogore. Bende kwayo jofwamb weche mondo mi okaw ong'ala manyime mar chiwo ler ne jopiny e yor kwedo weche ma ok adieri mikeyo yor mbui. Kako machielo bende jopiny mondo ti kod yo makare kata ti makare gi mbui e chwalo weche ma nyalo kelo dongruok. We foster a safe cyberspace, enhancing trust in digital services. In addition, the Child Online Protection Initiative, in collaboration with stakeholders such as the Department of Children's Services, Kenya Primary Schools Head Association, and the Ministry of Education, to equip both children and their parents or guardians and teachers with information and skills for productive and safe internet use. E pautuke ni team Kenya Rising Stars jotugo ma yawuoyi ma higni piny mar 20 osechako ikruok margi motelo ne tuke mag pinje Afrika ma biro bage piny mar Ivory Coast higani. Dwaro maduong' mar kocha Salim